Kenya ne odongore kod 5.2% kende e kind dwe mar adek kod dwe mar auchiel higa ma wantiere ni. Ma ni piny kopim kod dongruok mar uchumi manotimore e thuolo machal kamano higa mokalo. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, thoth migepe masiro dongruok mar uchumi ma pacho kaendi ne odok chien kaluwore kod ng'ikruok manoneno e yore mopogore opogore. Ripot mogol kod bad migawo mochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS yango ni uchumi mar Kenya ne odongo kod 5.2% e kind dwe mar adek gi dwe mar auchiel higani. Kama en chiegni nus mar kaka ochumi ne odongore e thuolo machalo kamano higa mokalo. KNBS wacho ni pur masiro chiegni 30% mar ochumi ma thurka ne oyudo ng'ikruok kaluwore kod oro ma oseneno e thoth gwenge higani. Dongruok e migawono ne olwar kod 2.1%, dongruok ma koro ng'ikore moloyo kata kaka ne obedo higa mokalo kama ne olwar kod 0.5%. Chak, majan chai kod alode ma iuso e pinje maoko duto ne odok piny. Okang' ma koro keto teko mar siling ma Kenya ma osebet ka duono e higa achiel mosekalo kama rach. Migawo mar loso mwandu bende ne ok odhi maber, kama ne dongruok mar 3.6% kende manonenoe. Ma tin ka opim kod 11.3% mane oneno higa mokalo. Kata jogedo bende ne ok omedo dongruok kaka ne otimore higa mokalo mane medruok mar 6.8% ne oneno. Medruok e nengo mag gik ma igedogo ne othiro sektano mane omedo dongruok kod 5.8% kende. E migawo mar wuoth, nengo modhi ma osebet ka idho chakore higani, chal ma koro ne ong'iko dongruok mane olwar nyaka 7.1% ka opim kod 18.6% mar kinde ma kamano higa mokalo. Migepe kaka mar tudruok kod mar chwalo teko stima ne oganda bende ne ok odhi maber, kama koro kelo ranyisi ni ochumi mar piny pok oyudo fuongruok moro amora. KNBS bende wacho ni Kenya pod medo nyiewo mwandu mawuok e pinje maoko moloyo mwandu ma iuso kawuok e thurka, kendo pogruok e kind ohala ariyogo ne omedore kod 9.7%. Pogruok e kind omuom ma Kenya yudo kowuok e mwandu ma itero e pinje maoko kod mano ma itiyogo e nyiewo mwandugo ne ochopo siling bilion 174 gi milion 400 e thuolo mar dweche adekgo, ka opim kod pogruok mar siling bilion 158 gi milion 900 mane nitie higa mokalo. Pek mar ngima ne sani osechopo malo mogik ka opim kod higni 5 mosekalo, kendo nok mar chiemo, medruok e nengo modhi mag nyamburko kod teko stima pod nyalo choro pek mar ngima dweni kaluwore kod rapim ma igolo dwe ka dwe kod KNBS. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.